manyalo bedo gima nying noulo. Haya. Tok kambi nonro mar Infotrak golo report hewi kaka Gavanas apacho katiyo moko kuom jodak bende koro golo pachgi ewi report machal kod mano. Eduoko manowuok nyoro about counties to counties, waneno ni Nyanza emane lead. For some few years, Kakamega emane lead. Kisumu ne number 2. Kendo sani wabuok sana ni Kisumu obedo number 3 ang'wen kadhi mbele with some percentage. To oken gima ber nikech nyong'o setiyo ei Kisumu County sani ber, waneno gimoro amora madhi mbele, emomiyo ok wanyal yie gi duoko manowuok. Ka ng'ato timo maber tiwacho ni otimo maber. Owacho ni our sister Wanga, she's the first lady to become the governor in our region, Nyanza region. So, Madam Wanga, congratulations. Itemo meditimo maber, wasewiro kaka itemo, kaka itiyo. You are a very hard-working lady. Wakone joma mine ni mondo okop nyarwa, our sister Madam Wanga. Kama wantiere ni nyokwa winjo ka obedo achiel kata kotaj kuom kaka counties mosetiyo maber. Koro wawuoro sana ni kara siachwa kar ka to wan ga kar kanye. Kech siachwa kar ka okiwach gimoro amora kata maendeleo bende waongo kod kar ka malong'o. Gik moko ma governor no promise wan ni biro timo bende okitim. Koro emomiyo ok wang'eyo nikech sia kar kae kechu okinyal taj kaka counties moko. Koro ok wang'ega ni counties wa masia kar ka ni wan ga oko, wan ok wan ga jo county ama ok wan ga jo Kenya. Koro wakwayo Mr. Our Governor Orengo kamintiere tem mondo matek mondo bende ibedi achiel kuom counties mari obed otingre malo obed achiel kuom counties moko.